Jaduong Martin. Ruga. Wecho secretary piny ko mayo. Mi wosach wacha. Kanyo jakete sime. Kadwoga gole to wuok nus. Hey! Manya timo chajo dongo manade kitukutuki. Ukirwako wuota basi ni lu. Jaduong Martin. Madonge nyathi manyocho goya gi kidi ka Leunita. Dongine manyocho ga gi kidi omera. Leunita tiyo miango. Leunita tiyo miango. Leunita chiegi yo miango. Leunita obedo chiegi kiosi nyakwa Leunita. Leunita penjo yo miango Leunita yo miango. Ni kakuwe. Idwa gi ng'we kudwa we ka kenda. Konya we yo konya we. Idwa no. Tindo masani wangu. Konya ka Leunita ma Leunita. Kikayu. Kikayu nyanya toka kwa kiki. Kikiringi. Anarengo ma yapino nyocha ko ba kiki. Kikiringi. Biar Osegai. Jaduong to nige dayo ni. Jaduong ni. Jaduong to nige dayo ni. Kata kidi mana goyo cha. Nuko maki maber. Jende masani wangu. Jehek. Yapin. Butuga. Jadi kachi. Yapino dero kachi. Chifu tu Ozoom makonya kaya lagi yana makonya. Chifu ni resani. Wadi chifu ni. Chifu sebiro mara. Pino dua nego wayoka. Chifu Ozoom makonya kaya lagi nyafini. Pino dua nego wayoka. Pino sebiro mara. Pino tunotenda manyocha kati yango gwe ukanyia dong. Odwa ni we pesa sara mawachamo matin. No, yudo pesa. Yes, sir. Nyo yudo pesa maber kabisa. Yes, sir. Koso nyo tinga manyo pesa ne ongadi? No, sir. No. Nyaka sani chief pidho uchwe. Awi aneno ka sani odhi maber. Koso tinga madhi marach? No. Ha? No, sir. Onge ngama winjo marach? Yes, sir. Sani ngeni koro kes wasayalo keses mwatieko manyoro makawuone makoro warito. Nikech kanyo ng'ato osechamo misache. Koro warito mana okine. Wan wabedo mana piny mokosa koro ti chief samoro. Keses biro mopogore. Moro wachni. Egwenka. Mane. Mambela chuori. Security unene. Kiri umos. Bedi. Order bav. Order. Okadwa bafu. Yo wang ma bafu no kanya dhi. Ka chief ka koro kisebire te kawo mapiny umo gi mamalo. Order. Ayie ni maod. Security. Yes, sir. Anyalo seto security mapuri sani maiki. Yo wang ti. Iwe ni mabe dipo dhok tiang kadhiang punda ka punda ringo donje. Chief Okadwa walo manono terimos. Jaduong. Monen. Bet dembri se biro ka chief. Order. Ma chakruok mar case. Iluongi ni ng'a? Hickman. Monen. Hickman. Ija kanye. Aja kadem ka endi. Iwacho ni Hickman. Hickman. Jakadem. Yapino nyogo kula kikidi. Dembri. Ka osekel jaka kes mag ajali mane oturo ndiga itero jakidi. Eri wacho kidi. In Ford Meroka. ile luongi ni Ford. Meroka kata guom peko. Meroka. Guom peko dhi wach kucho mago kibiuka chief ka. Security. Yes, sir. Yes, sir. Guom peko kiwach ka. Ija kaje. Jakadem ka. Wewe no chief. Makadem jokadem ka wuono ng'eny ka koso chako chir chieno ukendo. Kadem kai mane KCC no bire chakre chieno ji. We wakacho ni yo chief. Ha? Chagre mano pidho wa mo. Osim no matin. Eno masani motamo. Kodwa kata wa city kama Na Osim ni dor kabisa. Eno masani yedwonga hika. Dembri. Order. Ngiri security. Yes, sir. An gi right mar riembo jogi. Right. Security. Yes, sir. An gi right mar riembo jogi. Right. Luongi ni ng'a? Yapino nyoga gi kidi. We wacho wach kidi koka wayalo wach ajali ka bas moti majali. We wacho wach nyingi ng'a? Iluonga no Douglas. Douglas gini go bedo konying. Ija kanye. Aja kagano bwana. Kagani.
Ogwa. Mwana ndo irrigation. Ogwa. Manyoga gikidi. Bedeni mos. Abro riembi. Ajaka gano bwana. Ingeni kesu ni okingeni kesu mana sayalo. Asayalo kiseska. Koro kubiru kulitu bro ka chief baby ole sukari. We chief niga pilo. Oh, chief nya. Ingena se chamuri musani mo ole pilo makwa ha. Ora ngoma timore. Ino se chamwango. Nyatino ga gikidi. We okija chako statement ki kuri nyatino ga gikidi. Chief nitie yura mo nyocha. Mane case. Leunita. Leunita yura jabere we kungiro reka. We gije ugi nyena ndiko ki case. Samoro case security. Yes sir. Kis nyalu tamu wanga samuru nyalu di kuru ya kandiki. Watu ni ango mutimore. Omera nyocho nindo, omera mati. Omera nyocho nindo. Kona dita dio. We andiko. Omera nyocho nindo. Kasto. Imo beri nyocho nindo. No tugles omeri nyocho nindo in. Kwa adi mona ka dragi yura do ga yuro ka nyatijo ko ngombe manyocha kwayo mwalo kai. Nyatino Weane. Kesu no deponi olu oro o amigori ochimel duret Kisumu Ethiopia. Udwa ango dirume wach dako. Woro wach. Chief nyadwa diter katero taria yuro nyathi matin mabad nyakwara kanyo ga gikidi. Ung'eyo kuma nyathini nitie. Nyathijo ngombe mwalo but ko ende ka ko mutingo jemni yo dio nyathino nyocho ga gikidi. Security. Yes sir. Iyo mekoso ko. Bireni mos. Ingeni kesu ni nyalo rucho mangadi makingi mawit kuchu makao pepas ni madhi nyume kendo mabo rum kamano. Iwinje jaduong. Awinji. Ini ngena somo gi wuoru. Eje ni wudi jaduong bel koduma doge jakade. Ikman. Babu ne wan go kerecho. Oh. Kane wati kabicha. Kamano. With the filming it. Here we gonna to take to the mountain. Security. Yes sir. Oh, I'm a chap. Mundu kele mundu wajira. Angoma time. Ya wacha kwa winyu kesi kaya thiyo security. Umai naga go doge. Ingeni an kaka don ka chief ni an giteko mar go one by one. Mabe urengi be. Kusume na onge giteko no. Okunya biru ka chief ka ni udong nune. Angoma timu. Da kuchal kat. Iwinja. Chief. Nyatino nyocha kodwa nega. Yesu no digiri nyocha dwa wi. No go yikidi kusu no go ja. Ani manyocha kodwa nega. Kaje duong ni bekari. Kodwa nega. Kuwi matini ka weni ini ne mo tugles. Wasekil wach ka sirkal achworo kigigini. Yathini. Nika kuneno nero kaka wege Yathini nyalo kaka go. wangerove. Kaido nyalo tieko leke ni mudo ngauchiel maneno go te. Ino nyalo lu, onyalo lao kodi doge. Kijana Leunita basi ni. Bedane mos. Wiu kati kata pachu karinge ni ukelo kesu jie dek ne ngata chie. Uje degi nyathine tamu goyo. Kijana nyingi nga. Inga bush baby. Mata unyathina go doge. Busango. Bush baby. Awe ni buchi nyithini. Nega kuwuok kodi ka wange tek. Wuok kodi ka Kaka wangerove. Modonjo ni Oni nyathini rach. ma iluongo ni ing'eni un reporters ute. Kechu biro report, Germany bo biro report. Koro first report, second report. Nyingi nga. Bush baby. neno kama Mirima kata numia mirima. Ija kanye. Mirima imanu wante chirumia mirima. Yake. mulukura malako. Biru malau te kuwa kwa. Jo linga ne mos monda winje ni kwa security. Yes sir. Wako guoko so wewe. Wuko Iti case mo chandi gijo dongo. Yeru indi kaka case mo chandi. Jaduong. Security. Yes sir. Angomi ling. Nero kaka wangerove. Jaduong na tala kumoro. Wat kumo chandi. Security. Yes sir. Mino dino jaigadi. Sanian ki 62. Leunita. Leunita. Security. Yes sir. 62 years. Hey. kijana matin. Ini ngadi kijana. Matin laro kodwa wajo Ini madongo. jaigadi. An ki 26. Wajo madongo ne laro. Security. Yes sir. 62. Security. Yes sir. Angirat barka to kesni ko saunge ko. You are right. Dunga angirat barka to keswa chalo kama. Yes sir. Akati ko sala
Kabisa. Ah? Kabisa. Kesu timo kuma di kesu. We uru ele. Wachimo ingeni magi youths me ka gimagi wachi matiyogo. Kagi wachi ni monda ket kesu ketu kesu. Kadi kesu bele, kadi kesu bele. Security. Yes sir. Wadi kesu bele kusuwa we. Yes sir. Wawe kusuwa we. Security. Yes sir. Adwanga du kesu ni kama. Idwa tero. Idwa tero. Hapa ndio tena. Kesu ndio dia landa. Uduongo tari pradega ngwen. Dwe mara par ka ngwen. 2027. Timne nyathini gimoro. Tungi yaka. Chief Captain Koko, ya tino. No, security. Security. Winyo wacho rongo weche.